Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Adwoko ne Jehova erokamano seche machalo kamagi kuom miwa thuolo makende, thuolo moyiedhi mondo ma wabed e nyime kuom wach mare maler. Adwa ni walam Jehova koka wachak wach Nyasaye. Kamoro ma intie kul wiyi piny mondo walam Jehova. Nyasaye, in Nyasaye makende. In Nyasaye mantie. In Nyasaye manyalo gik moko duto. In Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny. In Nyasaye mohero jogene. In Nyasaye ma jachang. In Nyasaye ma jagwedh. In Nyasaye mawaro jogene. In Nyasaye ma jagony, igonyo joma otwe. Waduokoni erokamano seche machalo kamagi. Kwadhi chako wachni Jehova, lamo mara en ni mondo obed e kindwa, mondo Roho mari maler otawa. Gimoro amora mwadhi wacho kae, en gi, obed gima dhi miyi duong'. Nyasaye, obed gima dhi konyo ng'ato, kendo obed wach ma in ema ichiwo mondo mi okele konyruok kawuononi. Aduokoni erokamano nikech Nyasaye ma ok lokre, in Nyasaye manyoro, ma tinende kendo ma nyaka chieng'. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie, akwayo mondo iwach ni amen. An jatich Nyasaye, kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy. Alando wach mar Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro iluongo ni Saika. I mean but kama iluongo ni but Saika, kama iluongo ni Njiru. Kanyo entie barabara miluongo ni Kangundo Road. Kangundo Road iluwo kia Outer Ring Road kichalo ng'ama ochomo Ruai kata Eastern Bypass to nitie center moro kanyo iluongo ni Rua, iluongo ni Njiru. Njiru kanyo kisekalo Slota iluongo ni Kakirima tichopo Ola petrol station. Tok Ola petrol station mita malaro 600 hivi kanyo ema wantie. To kama wantie iluongo ni Kakirima. Koro kanisa ma antie iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Kangundo Road Worship Center. Arwaki ng'at Nyasaye ka intie e dala mar Nairobi kata kopo ni inyalo bayo Nairobi, inyalo biro chieng' Jumapil mondo walam kodi Jehova. Nyasaye timo maber nikech ober ndalo duto, ober seche duto. Aduoko ne Nyasaye erokamano seche machalo okinyi kama nikech osemiyowa thuolo makende mondo mi wapim wachne. To Muma wacho ni wach Nyasaye ok lokre. Wach Nyasaye bende ok bi kadho. Gik moko duto te lokre, gik moko duto te kalo. Gimoro ka gimoro nigi ndalone. Kinde ka kinde nitie mar gimoro ka gimoro. To Nyasaye owuon, Muma wacho ni wachne ogurore e polo malo nyaka chieng'. Nikech wach Nyasaye okelo ngima. Wach Nyasaye ochalo kaka pi soko ma ka riyo oloyi mimodho to riyono rumo. Muma wacho ni en wach matieko riyo te. Onge ng'ama nyalo modho excuse me. Onge ng'ama nyalo modho excuse me. Onge ng'ama nyalo modho wach Nyasaye modong' kaka ne en. Nyaka obede kod lokruok. Miyo seche machalo kamagi, antie kod adier ni wach Nyasaye kaka Muma wacho ni ochalo kaka nyundo maduong'o kendo ogoyo otoyo nyaka kite. Muma wacho ni ochalo kaka mach maliel kendo maweng'o. Mach nyalo wang'o gimoro amora. Wach Nyasaye chalo kaka mach kendo ochalo kaka nyundo. Muma wuoyo kodwa e buk mar Joshua. Joshua ok ne ok en janabi mar Nyasaye to bende ne en janabi mar Nyasaye nikech Nyasaye ne tiyo kode, Nyasaye ne wuoyo kode, Nyasaye ne wuotho kode, Nyasaye notiyo kode kata korka kedo. Ma lweny mathoth sana mane jo-Israel oyudo kokalo e lwet Joshua. Muma konwa e buk ma, mar, ma, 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 Joshua achiel matindo abiriyo ema dhi somo ka nyaka ochiko. To wi wach madhi wuoye excuse me. Excuse me. Wach madhi wuoye en wach wi wach en ni kanisa motegno. Kanisa motegno. Muma wacho ni wan e kanisa mar Nyasaye. Muma wacho ni wan e kanisa mar Nyasaye kendo Muma wacho ni mondo wachiwre wachiwre kaka misango mowang'. Mondo wachiwre kaka misango mowang'. Dendwa en hekalu mar Nyasaye. Mano e gima Muma wacho. To kosebedo hekalu mar Nyasaye, Muma wacho ni mondo wachiw dendwa kaka misango mowang'. Misango mowang' en gima ochiw ne Jehova, mochiw ne Nyasaye, nikech Nyasaye nyaka golne misango. Koro Muma wacho e buk mar Joshua achiel matindo abiriyo niya, In mondo ibed gi teko kendo itim chir, mondo ine kitimo duto kaka chik owacho ma Musa jatichna nochikoi. Kik ibarie kidok korachwich kata koracham, to mondo iti gi rieko kuonde duto midhiye. Muma dhi mbele kawacho ni kitabuni mar chik kik oa e dhogi, to inipar wechene odiechieng' gotieno, e mondo ine kitimo duto mondikie. Eka nimi yoreni duto bedo maber, kendo initi gi rieko. Ok an ema asechikoi. Mano Nyasaye penjo Joshua, ok an Jehova Nyasachi ema asechiki. Bed gi teko kendo ma jachir, kik iluor kendo kik chunyi a, nikech Jehova Nyasachi ni kodi kuonde duto midhiye. Mano wach Nyasaye. Jatich Nyasaye Joshua, Joshua wuod Nun ne en kijana matin kendo ne en kijana ma jalweny kendo nojakedo. Muma wuoyo kuom Joshua mathoth sana mang'eny. Muma wuoyo kuom Joshua e weche mathoth, to weche duto te mondik kuom Joshua e Muma gin weche mag loch kaachiel kod luwo Nyasaye. Muma wacho ni Joshua kane odhi kod Musa e wi got kuma Nyasaye dhi miyogi chike apar, Muma wacho ni kane giduogo, wacho ni ndalo piero ang'wen mane Musa otieko ewi got cha, ne gitiyo ka gin kod Musa. Mano e gima Muma wacho. To kane giduogo, to nyithind Israel nosejwang'o Nyasaye moweyo. Pare ni ndalo piero ang'wen kende oseromo dhano we Nyasaye. Ndalo piero ang'wen kende. Dwe achiel gi ndalo apar. Dhano oseweyo Nyasaye. Osechako donjo e timbegi mamono. Muma wacho ni ne giwe Nyasaye ma giloso mula. Gikoni Harun ni, Harun, wan Musa mane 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 wa okelo e thim ka, ok wane ng'ani. Ng'ani olalnwa. Odhi kanye? To wan wadwaro ni mondo wabed gi Nyasaye mwaneno gi wang'wa kama kendo wanyalo lamo kaka jok modak alworawa. Omiyo ne gichuno Harun molosonegi nyaka nyasaye mar mula. Nyasaye ma nyathi dhiang', sanamu. Harun bedo gi Barnabas okonegi ni kare koro gonyuru bangli mi lwet mondeugo nyaka me tiendegi nyaka maridadi te ma girwakogo to kawo to wang'o to losogo nyaruoth ma mula. Kato jogo ochako lamo Nyasaye no. Mwacho ni ka Joshua kod, kod Musa noa ewi got, Joshua winjo ka ji go koko kendo go miel. Yaani gichalo joma mor. To kono Joshua to Joshua kono penjo Musa to Musa gima winjo ni biwinje ni to en ang'o? Ni ji awinjo duond ji ka go koko kendo go mahu. Ni koso nitie gima otimore e kambi? Napana. Gima gitimono chal gi en gir mor. Joshua wuod Nun. Mano noneno e thim. Muma wacho ni kane nitie lweny, kane nitie lweny e holo miluongo ni Aijalon, to Musa noringo odhi ewi got loso gi Nyasaye nikech lweny ne ger. Muma wacho ni lweny ne ger chieng'no. Lweny ne ger chieng'no to Musa odhi ewi got to odhi gi ji ariyo. To ji ariyo kane Musa ne lamo Nyasaye koting'o bade malo, ka lwete ojony to ji ariyo kawo bade ting'o malo, kendo ng'ama achiel bade korachach kokachich gi acham, achiel kokachwich achiel kokacham, giting'o bade malo. To Muma wacho ni kane giol, to bad Musa be koro ool, to gikawo kidi to girenje. Ka sama Musa noting'o bade malo ka ka wuoyo gi Nyasaye, Muma wacho ni jo-Israel ne loyo. To Muma wacho ni nitie kijana mane iluongo ni Joshua, en mane ne komanda mar lweny. Odong' piny kucho, en ogore gi jowasigu. Muma wacho ni Joshua nokone Nyasaye ni mondo ochung' ochung' kik podhi nyaka oyud loch. Okone nyaka dwe ni dwe in bende chung' e kor polo kucho nyaka wayud loch. Kawuono nyaka wayud loch. Eka chieng' nosongi. Nyaka wayud loch eka dwe nosongi. Ng'at Muma wacho ni ng'at mane Nyasaye okwongo winjo ma chieng' ochung' sa odhiambo ma ok osongo. Dwe ochung' tir ok osongo ma nyaka joka Nyasaye noyudo telo. Iluongo ni Joshua wuod Nun. Joshua notimo mang'eny. Joshua ka Nyasaye nokone koro jatichna Musa osetho. Koro kaw telo. Joshua gima notimo mokwongo en odhi gi nyithind Israel kalo aora Jordan. Muma wacho ne gidhi e diere mag mag chiri, diere ma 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 ma, ma aore ponga, diere ma pi ng'eny. To Muma wacho ni aora Jordan ne gingore kendo nokwayo nyaka oko. Maonge ng'ama nyalo kata paro mar dhi chori machiegni kod aora Jordan. Muma wacho Nyasaye nokone ni kaw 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 bed kod chir. Duong' oduog ni Nyasaye e polo malo. Chieng'ono Jordan nogingore, mwach nogingore mochung' malo kaka got, pi biro to kal, chung' achunga kaka got. Nyaka nyithind Nyasaye nokalo morumo pep, eka pi nochako ringo. Joshua achielni ema nodhi gi nyithind Israel ma Jeriko, kor rwath mar Jeriko nogore piny gi Joshua achielni. Nikech ang'o? Nikech Nyasaye nokone ni Joshua, Joshua, in mondo ibed gi teko kendo itim chir. Nikech Nyasaye kosemiyi teko kendo osekoni bed jachir, bed jachir. Onge gima biro timi. Nikech sama owacho kamano, Nyasaye ong'e gima otimo. To en obiro bedo kodi ok obi jwang'i. Okoni bed kod chir. Bed gi teko kendo itim chir. Muma dhi mbele kawacho ni mondo ine kitimo duok duto kaka chik owacho. Oneno ni nyaka chik ma Nyasaye ochiwo cha en ema otem gi yore te mondo mi chik ochopi kaka dwarore. Nikech Nyasaye osemiye thuolo. Chik mane ubiro godo gi Musa koa ewi got ka. Chikgo nyaka ine ni jogena oluwogi. Kendo oluwogi nyaka mogik. Chik owacho ma Musa jatichna nochiki, kik ibarie kidok korachwich kata koracham. Ing'e ni tinde piny masani dhano wacho ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Mano to mumba ni, mumba ma an go ni mondik ni muma maler ni to onge. Pok anene nyaka nene. Ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Koro kuma ne dhano ogole gino an ok ang'eyo. Akia ni en mar jachien, akia ni en mar ng'a nade. Ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Asepenjo sana jok mawacho kamano to en muma mane mondo ami chieng' moro adhi adhi asomie kama Nyasaye wacho ni okonyo ng'ama konyore kende. Sama koro inyalo konyori kendi to Nyasaye idwaro nikech ang'o? Sama ineno kaka koro iromo to idwaro Nyasaye nikech ang'o kare? Kineno ka in ema iromo, gik moko duto inyalo timo kendi iwuon. Kara tim kendi iwuon wa. To king'e ni nitie Nyasaye mantie kod teko, momiyi teko momiyo kata gik ma in go, in go nikech teko mar Nyasaye. Momiyi teko ma kata mana wuoth miwuothono, iwuotho nikech teko mar Nyasaye. Momiyi teko kata mana chiemo michiemono, ichiemo nikech teko mar Nyasaye. Sama ojok nodhi kawo tekono, to dhigo, tidong' opoklo. Nikech en ema en kod teko ewi gimoro ka gimoro. Muma wacho ni en kod teko ewi gimoro ka gimoro mantie polo malo, mantie piny ka nyaka mantie bwo piny, nyaka mineno gi ma ok ne. Mago te ni bwo Nyasaye. To ang'o momiyo dhano wacho ni onyalo timo gi tekone owuon? Onyalo timo gimoro gi tekone owuon. Nyasaye ema konyo ji te. Ok inyal timo gi tekone owuon. Nebukadneza koro otemo tiyo gi tekone owuon, mopakore ne Nyasaye. Ang'o mane otimorene? Donge noduogo moyie bang' higni abiriyo ni kare nitie Nyasaye me polo malo. Nyasaye ne moromo kod alanda, ala, alam, alanda kilando nyinge kendo kilamo. To Herode kane odhi mobedo piny e kom ma ji ogore ma umo kodi mano mano ok duond dhano, mano duond Nyasaye. Ang'o mane otimorene? Kudni nochako chame kata kapok otho. Kudni ochako chame kapod ongima. Nikech notemo ting'ore malo e nyim Nyasaye koparo Nyasaye onge, to Nyasaye nitie. Jowadwa Nyasaye nitie. Oloso kod Musa. Okoni bed kod chir. Rit chikena. Nyaka ine ni ji oluwo gigo te. To owacho nang'o kendo? Owacho niya, kik ibarie kidok korachwich kata koracham, to mondo iti gi rieko kuonde duto midhiye. Mokwongo Nyasaye osemiyi rieko mondo itigo. To rieko ma Nyasaye omiyi ok omiyi ni mondo itigo mondo ichakri wacho ni Nyasaye onge, mondo ichak kwede. Omiyi rieko mondo mi itigo mondo ing'e ni kare Nyasaye ni Nyasaye maduong'. En e Nyasaye matimo madongo. Okoni ibed kod chir. Sa asaya midwaro mondo iti e yo makare, itiyo ne Nyasaye, nyaka ibed kod chir. Ka intie kama ibetie, ingirori kendo iwacho ni hapana. Nyasaye nyalo. Bed kod chir sa asaya miwuok e ot kidhi kamoro, in kod chir ni idhi duogo ka in sawa, kendo iduogo gi loch. Iduogo gi lokruok sama in gi chir kuom Nyasaye. Kendo mwacho nyaka itim duto ma Nyasaye chiko. Gima Nyasaye wacho ni mondo itim, dhano tipuuza. Ok gidewo gima Nyasaye wachonegi. Kata jatich Nyasaye ka Nyasaye oro kuomgi, gineno ma ka ng'ama obiro kwayo pesa, obiro kwayo sadaka. Nitie joma kwayo sadaka go, yes, to nitie joma oor. Ma Nyasaye ooro. Kod imiye sadaka kod ok imiye, en obiro nyisi wach ma Nyasaye oseorigo. Mano e gima odichgo. Bende mamiyo owuok kama entie, kodhi mondo mi onyisi wachno. Nikech ong'eyo ni Nyasaye oseore, to osemiye nyaka chik ni bed gi chir. Kendo tim kaka an ema koni. Muma wacho ni wach Nyasaye ni kitabu ni kik mondo owuog e dhogi. Mondo mi ing'e wach Nyasaye, miwuoth kuom Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Owacho ni nyaka wachne ibedgo. Nokoni ni kitabu mar chik kik a e dhogi, to inipar wechene odiechieng' gotieno, mondo ine kitimo duto mondikie, eka nimi nimi yoreni bedo maber, kendo initi gi rieko. Matiende ni kare ng'ama ojwang'o wach Nyasaye, yorene ok nyal bedo maber. Nyasaye kara miyo weche Nyasaye kara miyo yore mag ji dhi maber. Ok ine ka nitie shida moro kamoro, ting'eyo in iwuon kata kuma ochakre, to ok idwa manyo Nyasaye. Donge nitie shida moro mosebedo komaki kendo osebedo ka sandi e kit ngimani. To Muma wacho ni mondo mi imak chike mag Nyasaye, to wach mondik ka, weche mondik ka, mondo iluwgi. To donge ineno ka nitie gik moko matimo nikech isejwang'o Nyasaye kendo ok ing'eye. Ineno ka chuny mag chuny mag chuny lang mudho osebedo ka tiyi tich mana nikech bayo yo kende. Tamruok wach Nyasaye kende. Nikech Muma wacho ni mondo irit gik mondiki ei Muma. Be irito gik ma Nyasaye wacho? Muma wacho e buk mar Ruodhi. E buk mar Ruodhi mokwongo adek matindo 14 Muma wacho kama. Muma wacho ni to in to kiwuotho e yorena To kiwuotho e yorena, mano Nyasaye koro wuoyo. Owacho ni kiwuotho e yorena, to ang'o mabiro timore? Gima biro timore ma. To kiwuotho e yorena kendo kimako chikna gi buchega kaka Daudi wuoru nowuotho. Namedi ndalo. Ang'o momiyo tinde dhano tho kendo ojende matindo ema tho mang'eny mohingo joma dongo? Ang'o matimore? Nitie kuong' moro mosebedo kaluwo dhano nikech dhano nodhi mojwang'o Nyasaye kaachiel kod wachne. An kane an kijana mapod pon matin, diere mane owara, nikech owara ka an kijana, mbesena tieng' mane wapon go mang'eny nondulore piny. Kendo ng'eny gi onge kata sani. To an akwayo ne Jehova ni to miya ng'wononi. Iluongo ni tho apoya apoya kapod ng'ato pod puot puot, pod oyom yom, pod pok otegno, yaani pok o mature. Iluongo ni premature death gi dho ngere. Koro Jehova ni anto aneno ka kare mbese oserumo to ate an ei, ei wachni to anto lang chunje mag mudho malalo ojende kapod tindo achiko gi nying Yesu adagigi Nikech nikech ang'o? Nikech nafwenyo ni kare nitie gimoro e wach Nyasaye ka ma kimako titimo kaka idware tiluwo, Nyasaye nyaka bed kodi. To kikoso, Muma wacho ni ni ngima kod tho nie lew ng'ato. Kikoso to either achiel kuom mago ibiro yudo. Inyalo yiero tho kata inyalo yiero ngima. To nikech ang'e ni ji ok ohero tho, ng'eny ji biro yiero ngima. To jomoko yiero ngima gi wich teko, chuny gi tok teko. Nikech nitie gima ogeto modwaro ma koseyudo to owere gi weche mano gimomiyo noyiero ngimano. To nitie kijana mane iluongo ni Solomon wuod Daudi. Muma wuoyo kuome ka koro wuon-gi osetho Daudi. Nyasaye kone niya e buk mar Ruodhi mokwongo 3:14 niya, ni to in kiwuotho e yorena mondo kendo kimako chikna gi buchega kaka Daudi wuoru nowuotho, namedi ndalo. Muma wacho Nyasaye osemiyo ng'ato ka ng'ato ngima. Koro en yiero mar dhano. Idware nang'o? Ema koro Nyasaye nokone Solomon ni Solomon wuonu osetho to komni an asingo ne wuonu to nakoro abomiye tieng'ne kothe te bobedo e komni nyaka chieng'. To koro ero osetho to ikawo telo. Koro sani winj gima nyisi. Kikawo wechena miketo e dhood chunyi maiye, kikawo wechena miwuothogo, kikawo wechena miluwo Idhi tho. Muma wacho ni nolokre E kitanda kuma noninde mong'iyo kor ot molamo Nyasaye mokoni Jehova parie gik masetimo kata. Nyasaye odhi moparo okawo rekod mar Hezekia modhi mong'iyo moneno adier gik ma Hezekia osetimo. Adwa koni gik moko duto mitimo nitie rekod e polo malo. Nitie rekod emomiyo mwacho ni chieng' giko buge ibiro elo to buk moro ibiro elo to en buk mar ngima to ng'ato ka ng'ato gi tim mosetimo e piny ka gi wechene duto te nitie e bugno ibiro elo to ng'ato ka ng'ato ibiro kumo ibiro miye kum koluwore kod gik mosetimo. Nyasaye noelo bug Hezekia mong'iyo mokono adieri Hezekia jatich osetiyo maber e nyima. Ochako koro janabi Isaya dogi Nikech osewuok odhi, osechiwo wach mane oore. Okoni dogi! Koro jatichna Isa Hezekia, achak amede higni 15, ok obi tho sani. Nyasaye nyalo medo dhano ndalo. Nyasaye nyalo medi ndalo, kikwayo to medi, kitimo maber to medi. Kiluwo wechene to dhi medi ndalo. Pok aneno matek ma Nyasaye ok nyal timo. Nikech Muma wacho ni Nyasaye pache bor mohingo pachwa. Kaka polo en kod piny, kaka polo gi piny ok nyal romo, e kaka wan pachwa gi pach Nyasaye ok nyal romo. Nyasaye pachi, pa, kama pachi, pachi nochope no, thin sana kata kuom Nyasaye. Mano gima thin sana. Miyo wach makelo kawuono en ni mondo mi ibed ng'ama otegno kuom Nyasaye. Nikech Muma wacho kaka achako wacho ni wan e hekalu mar Nyasaye. Nyaka watim gima Nyasaye dwaro eka wabedo hekalu. To ka ok watimo gima Nyasaye ok dwar, ok wabi bedo hekalu nikech hekalu mar Nyasaye ler. In be nyaka ibed maler. Gik mathindo thindo thago dhano e kor piny ka, mamiyo dhano ringo mawe Nyasaye. Gima thin malich mibiro tho tiweyo. Ok ibi dhigo kamoro, ibiro wegi te ka. Sama wuoyo ni jadimo ni demo chai, adima giseweyo. Chenro mage ma gisepango, dongo dong' te. Onge gima dhi mbele kata achiel. Many Nyasaye Jehova mondo idak maber. Many Nyasaye Jehova ka kinde pod nitie imanyego. Adwa nalam kodi. Adwa nalam kodi. Wach Nyasaye aseporo. Asejiwo wach ma an go, koro en mondo wadhi e lamo. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Kama intie kul wiyi piny mondo walam. Nyasaye wadwokoni erokamano. Ijaber, Nyasaye maduong', ijaduong' mar ndalo, i Nyasaye ma ok lokre. Nyasaye intie nyaka chieng'. Adwokoni erokamano seche machalo kamagi, isemiyowa thuolo makende kendo oseporo wachni. Nyasaye wachni ose ng'ato ng'ato osewinjo okinyi masani ni. To kosewinjo wachni Jehova, talamo Jehova teko mondo teko moa kuom Nyasach kwe mondo mi odhi donj kuom ng'ato seche machalo kamagi. To muk ohinga kohinga, mise duto te moseger gi jachien apaka kaachiel kod ataro mar pi ma jachien oseketo e ngima ng'ato mamiyo ng'ato kar mondo odhi, odhi nyime maber to odok chien mamiyo ng'ato kar mondo mi pache obed maliw to pache rochore. Achiko magi te duto e nying Yesu kendo aketho loch ka loch ka kod teko ka teko moa Jehanamu akethogi duto e nying Yesu Kristo. Janeno mara mondo mi oyud kwe e kit ngimane. To gima thage mosebedo ka sande kuom ndalone, Nyasaye amuko gi duto te e nying Yesu Kristo. Jehova duoko erokamano. Nyasaye ma jaber, Nyasaye ma jahono. Duong' kod pak odogni e polo malo, nying Yesu ma jawar. Amen. To kapok iyudo Yesu, adwa mondo alame kodi. Wach kaka adhi wacho, Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya. Ng'wonna richona, luoka kod rembi maler, mane chwer e msalaba Kalvari, mondo mi ayud lokruok. Or Roho mari maler mondo mi opong'a, mondo kik atim mag piny mapoga kodi, to atim mana midwaro. Aduokoni erokamano kuom wara seche machalo kamagi. Duong' odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kaw namba na. Namba na en 0722 944 623 nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. Duong' mondo odog ne Jehova polo malo. Nyasach kwe mondo mi obed kodu. Erokamano. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. otim.